kikapu machal kama. Koro gini nyaka nichak time. Faida mane neno ko omi faida maber. Gino osekonyo. Gino osekonyo nikech gini mapuonjo go nyithinda. Gini bende machiemo godo. Osekonyo mang'eny nyaka nang'e chiemo. Ning'e chwe nade? Nadhi e kos. Kos kure? Nadhi adhiya kos moro e airport ka. Nitie jomoko manopa. Tijni mane gipuonjwa loso domat, loso table mats mar beads, loso sabun mar picha, loso akala mar masaika. Koro en ni ok diti tije te. Koro mae mane akaw lakini kata beads ga aloso. Koro nupuonjuru loso akala, loso beads, giloso kikapu ni, kiolda, table mat, domat. Nyaka magi be mupuonji kanyo. Magi be nupuonja kanyo. Koro mae mani maka ahinya. Kata table mat aloso ga. Mane sani beads ema pok aomo. Naomo ma beads gi fishlet. To alosa table mat maber mar beads. To kata mana domat kaseomo to spray. Atima binding kaka chwe. Gi silver. Magi tich lwedo mane aseomiya kachiemo. To gini endi kane nini ki compare gi domat, beads kod mamoko go, ere manigi faida? Beads nigi faida, lakini joma ng'iewe tin. Koro en kan nyalo yudo chiche, to ber, lakini okapu ni to kine ka mine tiyogo mang'eny. Echa ni wacho ni ai group mane cha? Ai group ma digital Rota. Rota digital. Mae tich machiemo go. Ma osemiya chal kama. Kaseloso gi kama kawuok go. Nyaka duoga yud gi gimoro makete mesa. Koro ng'enyne kiseuso gi kisegine kama to iuso gi ga kanyo. Ng'enyne kasetimo kama kadhi e chirni kata awuotho go door to door, adhi nyaka Namu aloyo beaches kanyo. To nyaka yud joma kawo gi. To pok iyudo ng'at moro ma inyalo chiwe kama to waro kuomi? Ng'at mawaro pok ayudo bende adwara nikech ka sami iyudo ng'ama oware mokaw ni go dichiel to kendo koro ineno faida ne moloyo. Koro mbele ka ineno tijini ineno ni bro inyalo chopi kanye king'iyo mbele ka? Tijani aneno ka nyalo chopa mabor. Kayudo ng'ama omako lweta manyalo miya chiro. Chiro ne shida. Lakini kayudo chiro to nyalo gola oko. Koro ana adwoko erokamano. Keche abiro kaka an migawo mar Nyanam. Donga kata Rota digital donga ng'eya asebire. Koro wadwaro jok matiyo tijni. Mondo mi nikech tij lwedo ber. Tij lwedo to ber. Gino osekonya. Gino osekonya kabisa. Koro apenji, binyalo puonjo ng'ato koro koitini ko idwa puonjo ji, binyalo puonjo ji tij beads, wacho ni inyalo loso kikapu mar othith, inyalo loso inyalo loso beads, inyalo loso akala, inyalo loso table mat, inyalo loso domat. Chupni moko mabedo decorated ka. Bende waloso gi ikawo chupa. Isekawo chupa to ing'iewo glue. Iseng'iewo glue to giusi. Koro watimo decoration makata kidwaro map mar Kenya. Aloso chupa. Maber maket ni flower dago. Koro mago gik manopuonjwa te. Apuonja ji. Apuonja kata dire moko madam moro nokona nodwa biro tudore koda mondo adhi apuonj ne nyithindo skul. Tij lwedo ni ema sani idwaro kendo be mipuonjo nyaka nyithindo e skul. Koko biro ira. Apuonja. Erokamano. To koro kwadwa dok chien. Wacho ni ing'e loso akala, ing'e loso beads, ing'e loso decoration mag chupni, kikapu mar othith cha.
To mane milonye maber nikech ing'e ni ok apar gi nyalo lonye mago te kosi lonye mago te. Loso table mat alonye, loso domat alonye, kikapugi koro alonye gi decoration mar chupnigo. Koro mabagi en mar akal. Mabaga akala anyalo lose lakini koro ok diket wiye gik moko te. Momiyo anyalo weye sabun aloso. Kata diere moko nyicha lose kama be ause. Mano sabuni la mane? Sabun mar picha. Seng'iewo ang'iewa chemicals. Wariwo ariwa ma olokre sabun. Nyasaye mondo ogwedhi.